Machiegni kendo nyako Ramogi ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag ang'ich welo. Tuo mar Fistula medo nyoro joma mine mathoth e pachoka kendo weyogi kod adhola mar del kod chunya. En tuo ma inyalo geng'a kendo inyalo thiedh, makmana ni joma mine moko tuo ni nyoro nikech wich kuot kod koso bedo gi nyalo mar yudo thieth maber. Higani odiochieng hingo tuo mar Fistula mane obagi e kaunti ma Kisii omenyo dwaro mar kedo kod geng'o tuoni e kind joma mine. Sigana ni en mar miyo joma mine mijing'o kod geno. E gweng' ma Igoge wayudo Damaris Marube, miyo manigi nyithindo 5 katimo tijege ma pile ka pile kaachiel kod wuon pare. Kata obedo ni obwonjo mos, sigande en mar lit mane okale. Damaris ne obedo kod higni 7 mag chandruok. E higa mar 1998 kane odhi nyuolo nyathine mokwongo, ema ne muocho kae kuom seche mathoth kendo miyo obedo gi tuo Fistula. Midhiero no ne ok oketho chal mar ngimane kende, to bende ne rik oketho ode. Niletea shida kila saa kwa naoga. Ukitoka lazima uoge. Hakuna kutoka kwa hii geti uende kwingine. Sasa wewe kazi yako ni kukaa uwe peke yako. Marafiki wakanitoroka. Tok ne otimne bero, Damaris ne oloko lit mare mondo obed geno ne joma mine moko kendo puonjo mine e wi tuo Fistula kod ber mar manyo thieth mapiyo. Watu waendelea kuambiwa ukweli, kwa sababu kuna wengine mabisa wako na shida kama hiyo na hawajajua. Watu waendelea kufundishwa zaidi, wajue na wachukue mabibi zao watibiwe. Odiochieng hingo tuo Fistula ne okelo kanyakla jokanyo, jolonye sekta mar thieth kod mine mane nigi tuo Fistula ma osethiedh ma ochango mondo ginywak lwedo e puonjo mine e wi tuo Fistula kendo giked mondo mine oyud thieth maber. In implementation, of course, we have various challenges or experiences, and one of them has been the need to continuously train doctors. One, of course, we have various levels of training. We have the basic training, we have advanced, and then we have expert level. Nonro yango ni ewi mine 3,000 mayudo tuo Fistula higa ka higa, mine 1,000 kende ema itimo negi bero. We are also launching the Fistula Service Training Manual, and this initiative will ensure consistency in clinical practice, promote quality care, and ultimately contribute to the elimination of obstetric Fistula in Kenya. We will reach to you uko mashinani so that we can bring you forth. We bring you to the hospitals, you get treated so that you can continue with your normal life. Thuon wach mar nyasino mane en ngima miyo ratiro mare kata her health her right gi dhongere nyiso dwaro mar nywako lwedo mondo mine duto oyud thieth maber e seche magidhi nyuola. Ranyisi en sigand Damaris gi puonj makare, jip kod thieth mapiyo, mine nyalo duoko nyadhi margi kata bang' bedo gi tuo Fistula kendo dago ngima maber. Nyako Ramogi ajwang' ang'isi ni kawuono wakelo ni sigana mar nyathi moro ma jahigni 6 manonyuola kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Kata kamano e okang' mokwongo e ngimane duto, nyathi ma wuoyino ma jahigni 6 odak maonge rem kata luoro moramora tok timne thieth mar miye ondhudho manyien mong'ere kaka bone marrow transplant.